Erokamano kuom ketera Mogi TV kaendi wachaka ne mbaka e buch jopiny ni ang'ono ma jatend piny Kenya William Ruto nyaka koro wuoye chakre kiny nikech mane seche modhi wuoye gimiwacho gi dho ngere ni State of the Nation Address, chal mar piny Kenya higa achiel bang' ka nosekawo loch. To koda e studio kaendi en wendowa mag Odhial Kwame Owino, jalony e weche mag uchumi kendo en jatend Institute of Economic Affairs. Erokamano ahinya kuom miyo seche. To koro Kwame, mabe osechikwa ni bech mauta dhi idho machop kata 300 ni. Ang'o ma koro sirikal nyaka tim sani mondo mi ores jopiny e pek mar nengo mar ngima? Okay. Dwarre ni jopiny ong'e gimomiyo ne wach siling 300 kuom lita achiel mar mafuta. Ing'eyo ni mafuta ok en gima wan go e piny ka, en gima igolo e piny mamoro e kikelo kae iluoke ka wan watiyo kode. Koro wang'eyo sani kidhi pinje kuma mafuta wuoke no, kuma jomoko luongo ni Middle East, kuma Waarabu gi jo-Israel dhawego. Dhawo no bro medo ji luoro mar kawo mafuta, kilo koni bro bedo matek. Emomiyo nowacho ni ka dhawo ni omedore, to nyalo bei nyaidho marom kanyo. Ang'o momiyo wan to bech mauta wato ni malo to piny ma Tanzania ka to bet oberberie? Ing'eyo ni mauta sani en siling 200. Kikawo mafuta ma kerosene, mafuta ta ma ji tiyogo e nyangile kata gik ma wang'iyogo. Kuom siling 207, pani en siling 208 ma ichulo ne lita achiel, chiegni 120 dhi ne serikal. E usuru. Koro mano ng'iso ni usuru ng'eny. Koro duoke, nikech kar usuru kanye mwanyalo duoke, nikech ka en gimuomo oko kaka nasewacho no, ng'at ma unyiew kuome ma usonu, koro kudagi to kik unyiew, to koro kok unyal to nyaka unyiew. Koro gima dwa duok piny en mana ni wakele kae. Usuru koso tax ochuno ni nyaka bed mana 100 gi wiye, ok ochuno. Omiyo mano jobura mantie parliament emonego wach gimomiyo giyie mondo kaw pesa mang'eny kamano kuom lita achiel mar mauta. Nitie jomoko mawacho ni usuru no dhi gi gowi ma wan go. Omiyo usuru nyaka bed abeda malo nikech gowi ma wan go mani malo. Kata sani higa mabiro Eurobond ochopo. Manyaka chule. Be nitiere adieri e wach ni un kaka jolony? Jopiny ong'e, Eurobond en gowi manokaw kuom jomoko mani oko, bengi moko ma ok nitie e pinywa kae. Koro bengi go nokawe higa mar 2014. Koro sani oduogo mondo chule. Joma nokawe go, achiel kuomgi ema sani koro wuon piny, en ndalogo ne en jalup wuon piny. Omiyo nego ng'isa ni kanu kawe pesa ni nigi tiyogo yang'o. Nende ni pesa no nokotigo maber, koro chule deyo jopiny. To chulo to nyaka chul nikech katiba ma Kenya wacho ni kawa holo pesa to nyaka chul. Ok en gimoro ok wanya wacho ni wadwa dagi, koro nyaka chul. Omiyo bed kamano. Koro nyalo bedo ni usuru no be usuru mar mauta to e pinywa ka to osebet ka ng'eny. To sani ok en gi pesa ok ng'eny ahinya ma debed ni ginyalo bet gi kama de giduoke piny ahinya. To kata kamano pod inyalo duoke piny, to waduogo kuobe piny. To beda maber mohingo kaka entie sani, nikech sani to ji hinyore. Usuru mawuoye ni nikwara Mogi wang'isu gimoro ma koro timore sani. Oboke moro nitiere manogo chapa seche manwa wuoye ni, mana seche mowuoye sani ni ogoye chapa e gazet. Nyiso ni koro sani kidwaro dhi loko kipande mari tidhi chulo siling 2,000 koa kuom siling 100. Ka in ng'ama ne pok oyudo kipande, kidwa ni mondo keti kanyo tidhi chulo siling 1,000. Kidhi e passport man gi pages 34, idhi chulo siling 7,500 koa kuom siling 4,500. Kidwaro man gi pages 50, idhi chulo siling 9,500 koa kuom siling 6,000. Kidwaro man gi pages 66, idhi chulo siling 12,500 koa kuom siling 7,500. Magi molando mana machiegni sani. Usuru ilagi dhi konyo sirikal seche mowuoye ni Kwame, koso magi to mana hinyo jopiny? Nenre ni bro konyo, to onge rach be, anto kane ka rach ahinya, ok rach ahinya, ka ng'ato dwa dhi e piny moro, idwa idho ndege, kata idwa dhi gi meli, kata kaka idwa dhi e piny to idwaro passport. Siling 4,500 ko idho kanyo matin, ok rach ahinya. Gima rach na en ni kawo kipande, kitambulisho.
joma kawo kitambulisho gin nyithindo motieko skul nyoro eka gimany tich. Ing'iso nyathi moa e skul nyoro nomiyi 1,000 eka imiye kitambulisho, ok gibi kawe. Gibro ng'isi ni kara beduru go. Omiyo nenre ni wechegi kata ka en ni imanyo go pesa ni idwaro go ushuru, pok wakete wich joma wigi otegno mondo ng'iswa ni kanye madwa mede to kanye madwa, nikech magi bana hinyo jopiny, nyithindo ok bi kawe. To un man wuoyo gi jo tend Azimio to gi jo Kenya Kwanza, ni dhi kuno kaka jatend Institute of Economic Affairs mar ng'isogi ni koro kama wachopeni achiel ariyo adek ema koro nyaka tim mondo mi wares jopiny. Ang'ono mane ng'isogi ni nyalo kelo duoko mar reso jopiny sani? Ne gipenjowa ni waneno nadi e wach ushuru moket ne jopiny ni, to wan wacho ni piny ne giketo ushuru sama jopiny ne hinyore, omiyo ne gimedo mana ne ji pek kane pek osebet. E higni mokadho gi ji ok osebet ka okawo cham maber, omiyo ji ne hinyore ahinya, kendo ka nineno ka pes mahuta koni, pes bando bochako dhi malo, to magi gik ma ji chamo, ji ne hinyore ahinya. Koro wan wacho ni bed kaka mano ne en, gima ne gitimo marach en ni serikal manyien ni nenre ni obiro ging'iswa ni gibro weyo wito pesa kamoro kamoro to ok gilokre. Gima ne litnwa en ni nitie jomoko e pinywa kae ma sani pimo mar sirikal nodhi malo mowacho ni nitie jomoko ma sani chiemo dichiel e odiochieng'. To sirikal be nigi gimoro ni Inua Jamii, mano kete pesa moro mathis mimiyo joma chandre kamano mondo medgo, nikech ne en gimoro ma ka chieng' moro ji oyudo cham maber to be ng'ama dwaro ni sirikal ema pidhe onge. To nwapenjogi ni kara pesa matin ni ang'ane muno umiye mine gi joma nigi nyithindo mondo okonygi. Nok gidwokowa maber, to negiwacho ni wasetimo moro matis to nwaonge mwatimo mana. Nang'iso ni konyuru jopiny kata ka en mana higa achiel, nikech higani to tek. Mane gima nwanyisogi. Mar ariyo nwang'isogi ni jo Kenya ok ohero usuru, ok bi chulo ahinya kendo uhinyo ji, to ji ok oyie kodu nikech ujokuoge. Nwawacho ni ji winjo marach malich nikech ok gidagi chulo, to gichulo achula ni mondo udhi ukethi kuwuotho go kuonde mopogore, unyiewo gik mok dwarre to moko be ukwalo. Koro kok uloso wechegi, chieng' moro jo Kenya bro biro e yo kaka ne gibiro dwe mar 7 ka giwacho ni nikech kae wadenyo. Gibro biro chieng' moro ma giwacho ni ok wabe chulo gini kendo ka umedo wacho kamano. Omiyo ka gidwaro loso twak gi jopiny, weche go nyaka gine maber. To in kaka jalony e weche mag usuru kata weche mag uchumi, be nitiere chieng' ma kamoro amora piny moro amora nosechung' motegno kuom kawo usuru kuom jopiny? Be wanyalo chopo kamoro ni okaw ojuog jopiny usuru maber makoro wan maber moko chune nyaka okaw gowi machielo kuom kamoro? Yeni ushuru ikawo kuom pesa ma ng'ato osetiyone. To jopinywa kae kuom shiling 100 ma ng'ato yudo, siling 50 dhi e chiemo. Omiyo kikawo kuom jopiny ushuru mang'eny, ing'isogi ni mondo gibed jomodenyo, kik nyithindo gi... En wach matek, omiyo wan ok wadwar ni wabed gi sirikal momew to jopiny to joma jochan. Mane gima nyaka ging'e. Wayie be nitie gik moko ma sirikal ema nyaka tim. To nitie moko ma sirikal ok onego donjie, onego giwere gi ji otim gik ma gidwa timo. Omiyo ushuru mamalo ahinya ni to en gima kata wan be wadagi. Sani nyo giwacho ni gidwa ng'ado wach mar wuoth mar jotend migepe mopogore opogore gi atamalo chiegni 50 kamano. Be dhi konyo koso mago to mana mbaka? Nyalo konyo mana kaka giwacho ni ok wabi fwambo piny. To pesa moko golgo madwa wuotho gogo wadwoko ne jopiny, omiyo waduogo usuru piny kata wakete e puonjo nyithindo. To uneno ka ok gichako ipuonjo nyithindo to sani koro idwaro kendo ni jonyuol bende mondo chul. Koro akia ni pesa ma giwacho ni gibro ng'ado no gibro tere kanye. Mane kama penjo nitie. Mane kuma penjo nitie. Nitiere wach moro ma besik wuok mang'eny mar subsidy kata fuong'ruok e nengo minyalo kel. En gima ni kare koso ok ni kare? Nikech en gima ji oseyware e higni mang'eny sani. Kaka iluonge no fuong'ruok e nengo Kenya ka wan ok wanega ni en gima ber, nikech imiye joma nigi fuong'ruok e nengo ahinya sirikand ni ketega ne mafuta. To mafuta mar joma riembo gari. Rach mane ni joma nitie Nairobi ka wan gi un gini ng'enyne ma yude. Ka ng'ato nitie kumoro kata kaka in Siaya, Indori, inoko badhi nikech ng'enyne ji wuotho. Mafuta matin ma mitiyogo bende en mar taya ok yude ahinya. Omiyo ok en ga gima ber. Gima ber en ni
gima hinyo ji ahinya sani en ni e budget mar ot, chiemo gi gik ma ji tiyogo e ot, pesa gi odhi malo. Omiyo ka sirikal dwa kelo, dwokuru usuru piny, kata udwok ung'e joma hinyre ahinya. Nikech chief nitie e gweng' ong'eyo mieche ma ji hinyore. Mondo otim gi list no, omi jogo kony manyalore. Gik ma giluongo ni subsidy go, ng'eny gi kata ka nuneno kiwacho kae, pesa no moro nolal. Nikech ne gikawe ni gibro konyogo jopiny e Mauta, to gidok gichulogo gari ma Mombasa mane gikethie pesa. Jomoko joma nie sirikal sani wacho ni ne giyudo uchumi ni kosekethore. Ma gine ma gitemo rese. Gik ma giseketo kuonde mopogore opogore, paro ma giseketo kata chike ma giseketo bende osetemo reso uchumi ni koso oseroche mogik. Mano inyalo pimo gi kaka jopiny paro. To jopiny to neno ni chakre jogi ne kelgi, noyiergi, piny ok osebedo maber. Omiyo mano ng'iso ni joduok jopiny en ni pok gikonya ahinya. Kendo wayie ni kanoyiergi to ng'eny ne giyudo ka piny ne nigi gowi mang'eny ma nyaka chul. But ng'eny gi ma wuono kawuono go chakre gi jatelo ne gintie sirikal ndalo mane gopegi ikawo. Ok ginyal nyisowa ni gopegi ni gin gope jomoko. Omiyo kanyo to gidwa wuondowa ahinya. To dware ni mondo duokgi onyisgi ni yeure yeni mane ketho kata kulose sani to umbe ne un kanyo. To giwacho ni wach mar pith kata wach mar pur ma en agriculture ni mae kama duoko nitiere mar duoko nengo mar piny mar ngima piny. Bentiere adieri wacho ni mae kama duoko nitiere adieri nikech ne giwacho ni wang'ni ok ne gipoge ahinya, lakini wang'ni kane gichako gima ne gitimo moro maber matin, ne gidwa duoko bech mbolea piny. Omiyo ne gikawo giketo ji mantie jomoko manomi mbolea mondo gipithgo, ka gisepithogo to cham biro bedo mang'eny moingo. Kendo giwacho ni bang' pogo mbolea kaka ne gipogono, nendre ni wang'ni cham biro bedo moloyo kaka nosebedoga. Ka gitimo kamano, mano be onge rach, mano nikech konyo ji. En aina ni kaka nopog mbolea no, nomiye mana jomoko moa kuonde moko, jomoko ok noyude. Koro nitie jomoko ma kendo rito ni higa mabiro ni wan be dwarre ni mondo uparwa. Koro kiny jatend piny Kenya William Ruto dhi wuoyo gi od bura, mano mar Senator gi od bura mantiere kanyo, e chal mar piny mar Kenya. In kaka jalony e weche mag uchumi, ang'ono ma onego ka ber to jatend piny Kenya okete mahino kowacho ni mae gima timore, mae kaka walose, mae gima timore, mae kaka walose. Ang'o ma koro nyaka oket piny? Ng'eny ma gik mosewacho gi ma nyaka wach, nikech nyaka wach ne ji ni ji king'iyo nthindo dwaro moa e sikul dok skul. Wawinjo ni omed fees mar skul. Ginto gitamore ni ok omed. Ji biro bedo nadi? Mano ma okuongo. Mar ariyo, nitie jomoko ma wachre kata kawuono ni nitie jomoko matiyo ne sirikal ma dwe mokadho cha chudo margi nolewo. Dwarre ni mano wach nolosi be, nikech ka koro sirikal biro nyisowa to joma tiyo ne sirikal to ok chul, maning'eni kendo koro ok en nyisre maber, ok nyisre maber. Mar adek nyaka wache wach El Nino, nikech ne gikelo ne giwacho chon ni El Nino biro bedo mondo ji oikre ma ji oikre. Bang'e kendo mana wuon piny ema noduogo wacho ni El Nino onge, kendo koro nenre ni ero kendo koth osechako biro kendo oseketho ji kuonde mang'eny. Koro sirikal be noikore ni mondo obi okony, nikech mano biro dwarore ka koro cham okethore, biro dwarore kendo ni sirikal ogol kony mang'eny ne joma puothegi okethore. Kawuono be naneno ni nitie kuonde moko ma ji jomoko be ohinyore, udi ofwalore. Koro mago te gik ma nyaka wachi. To mar adek nyaka wach ne ji e wach ushuru. Nowacho maber ka odwaro ni mondo ji oyiere ni an ok abi medo kata siling achiel. Koro ng'is ji ni onge rach wacho ni nabiro nawacho kama to kawuono to wacho kama. To kendo dwarre ni onyalo loko pacha. Nyalo loko pacha, to kik owuon ji ni an kana asewacho to kalok ga pacha. Ma mogik to nyaka wach ne ji gima winjore joma wacho winjore ahinya ni sirikal nitie gi jokuoge mang'eny. Ne iwacho ni sirikal mokadho chema nitie gi ji wang'ni, waneno ka jomoko mang'eny kendo moko ma chiegni kode obet kata kode e cabinet kuro
iparo ni kao pesa kendo ketho pes jopiny. Owacho ne nobro timo ne giang'o nikech ok en mana ni wacho ni zero tolerance, manyiso ni ok abi yie ne ji. To jo Kenya dwani mondo ne ni wachno bende oluwo mar adier. Wach mar mibadhi ma koro ikelo sani no. Nje owinjo ka Auditor General Nyakang'o wuon. Owacho ni osache wuon ondike piny e budget nyadidek moyudo. Maendi kama wach kethore e sirikal ni budget mogoyo ni mokwongo en budget manigi kwe iye. Osenena paro moko riere ni ok otiyo mana maler. Kowache an be nantie chieng' manowache no. Monuoyo to onge ng'ose ng'ise no riambo. Mano ng'isowa kaka wan gi pek ahinya kendo nenre ni ji mang'eny matiyo e sirikal ok gin joma ochikore atir, ok giwach adier. Nikech ka koro mae jatich sirikal maduong' mogik ema nyiso ni an ichula, wawach ni kuom siling 100 mochula jogi to kawo wacho ni gichula 300. Mano nyiso ni pesa moro nitie kae ma jomoko tiyogo to gitigo e yo ma chiko yie. 200 moro lale iye kanyo. Dwarre ni koro to ineno ka pod ing'iso ni nyaka wagol ushuru eka mondo piny odongre. Tek ne jopiny, brod bedo ne matek ne jopiny mondo oyie ni jogi wacho adier. Kendo en gimoro ma kakiny japiny wuon piny ok owuoye maber to ji bro paro ni mago timore ka en bung'eyo. Ka koro watieko jaduong' Kwame, nitiere jomosewacho